Kawadhi nyime, ni jagoro maongirore migawo mar weche arita maiye Raymond Omollo yango ni sirkal oikore keto kenge mag rakore gi kuong ma ok opuodhi ma ogoyo tach e chirni ma opogore gwenge ma Nyanza kod ugwe mar Kenya. Omollo e kinde chiwo twak e kaunti ma Homa Bay olero ni wach uso kuong ma kamago oseketho ngima ahinya to mag rowere, kendo okwayo jopiny mondo otie tich achiel gi obila e rakore gi midhiero ma kama. Ka komishona mar obila e alwora ma Nyanza Fora Moroa okwayo migawo mar arita mondo omed chuogo kuonde tesendo obila mathoth e kor gwenge ma opogore e bero lek ma kamae. The county commissioner and the county security team were able to get one of the most notorious brewers around Rangwe. And when they went there, it was a full industry. So if you know anyone who is engaged in those activities, just tell them that they are already forewarned.